Eche magoro nyakwa Ramogi Gavana mar kaunti ma Machakos Wavinya Ndeti ojiwo jopiny mondo mi opidh yien kendo jokembe oduok piny chido mar lwasi kaka yorno mar kedo gi midhiero ma ikelo kod lokruok chal mar kor lwasi. Wavinya wacho ni jo-Kenya owinjo luw chik mar winjruok mar Paris ma higa 2015 mar kedo gi lokruok mar kor lwasi manopuodhi kod jokanyo 196 e higano. Omedo ni kaunti ma Machakos en achiel kuom counties ma pachoka mani kod nok mar chiemo kaluwore kod oro ma kinde ka kinde. Hii pollution hata ya factories ya industries tuangalie pia to reduce. Na sisi kama Machakos County tutaangalia tufanye kazi na wenye factories. Kama kule kuna pollution to reduce, ndio at least climate yetu iweze kuwa iweze kuchange na ikuwe mzuri. Tuhakikishe kila mtu kwake nyumbani amepanda mti. Kama hii mvua ukipanda 10, Mungu atakupatia credit ya hiyo 10. Yeah, because unajua miti ndio huleta mvua. Tupande hata kwa town, kila mahali tupande miti. Na sisi kama kaunti ya Machakos tumejitolea tupande miti.